Sani, okay. Nyaka sani, kopogore gi wach mar tero weche do. Yes. Bende nitiere moro moselu ma samoro chupo kama koro yude title deed. Samoro no winjruok obedo kata wuoyo kodgi mawacho ni an mencha an gi title deed mane an mana kane koro sani to koro wayie mondo wawinjre kaka anyuola mae title deed waluong chief waluong surveyor gi jok machal kamago mochung' ne weche mag lo mondo koro poge mondo ng'ato obed gi mare ma be osechopo e okang' machal kama. Makosa matimore piny luo ni title deed onge mang'eny jomondu monyiewo lopegi maloso ga title deed gima joluo nego maduong' mosewuotho kuonde gi kichaka oneno namuron nyaka dhi nyatike wuotho gi kocha kata dhi mana lego songa nyadorera gima ji nego gin manimbe ni lo nondik ndalo mane joland biro kata gikwano to gindiko ni 213 214 250 magi gik manego but gigi nya tiyo go mondo dhi yud go title deed so gimwa sane wakwayo muliete kama dhi ni ka Nyasaye nokonyi machuori otho ka in gi namba lo to miwa mondo wakonyi do title deed kitang'eni ok ginyal yudo nikech gin gi gik mang'eny mbele gi gin gi kaka gipidho nyithindo kaka gitero nyithindo school so mano gima watimo negi and amor ni PS gocho joland kendo konyo gi kabisa ka en chiliel mokilnwa to ikonyo very fast to yudo title deed and mano gima wadwani mondo wadhi nikech ing'eni ng'ama nigi title deed ok di malope to ng'ama osiem ne lo to malo yot but mon nigi title deed gini kimado koro mano in against chik